Jopur e kaunti ma Siaya e sub-kaunti ma Gem koro ijiwo mondo orwak puro mar bel kod cham mamoko motegno mar nyayo chiemo mathoth kendo gweyo oko kech. Jatend chenro mag pur e sub-kaunti ma Gem Medusa Sam Opot okoni pesa mathoth yudore e pur mar bel kendo osejuolo yuto ne jopur komedo ni ma biro reso ochumi. Sam omedo wacho ni gisani giseyudo chiro kendo gitiyo machiegni kod kambi loso kwong' mar East Africa Breweries Limited. Ne waneno na area ni ber bel nyalo donge maber kendo jo Kenya Breweries no encourage grubegi gi train gi kako osewachi kendo namor ni jo gweng' no kaw gini ma serious. Tadwa mna medo kwayo gi no mondo gidhi mbele warwakuru jo mang'eny wabed gi pesi ofukwa jo bed gi chiemo Gem en constituency momeu wayudo koth 8 months in a year pesa nie low onge tiende mondo nyithindwa wuoga kae ni dhi dak e udi mag katon Kibira to ginyalo yudo chiemo ka kiyudo 30,000 e kor gweng' ka hingo ng'ama chamo 100,000 Nairobi. Sani mwabedo kani anasenyo dekadek 6,600 kipenjo jogi nitie ng'ama ng'iewo gweno ng'ama chulo school fees ng'ama kendo chako puro this season both tinyo osepuro sani obiro ng'iewo kodhi kod mbolea mapur this time koro at least wan gi pesa koro wapuro bel kendo wajiwru nyaka jowetewa area wa kae ndigo wantiere kod puothe mani nono ma onego bed ne wapuro to akwayo kan tiere ng'at manopuro kata mana nus eka to dhi ochore obedie kata mana 3/4 an eka mondo mi yani oyar bade opure malach nikech en gima ber ka gimoro timre gweng' inyalo wach ni jo youth man ge gweng' ema nie igini nikech ineno ga nwa onge pesa wan jok mana miya pesa koro ka wan e yie kar kae ka watiyo matek wadhi e puodho wayudo pesa e lwetwa sechego be wanyalo timo go projects mamoko wayudo ga koro